Jatend piny William Ruto ni e limbe Kisii kama oyange chenro mag dongruok ka bende otwako jopiny. Apisas adek manyotimo apedha e nam Lolwe owito ngimagi tok yie manyo gitiyo godo nimo. Migawo mar thieth oyango chenro mag yudo chanjo mar tuo kahera ka piny mangima hingo odiochieng tuono. Nyakwar mgajwango dhiambo majabera nino kanyo ka dakika 2 kende mar mondo mi orom saa 10 mamidhiambo. Ken geno mara ni ibedo godo chieng' makare kamora mora mintiere. Machiegni weche manyien mag kagi kacha, nyinga Sharon Ong'ao. Kwa chako enyo yangore ni apisas adek mag piny owacho wito ngimagi masira manyotimore nam Lolwe otieno mana piny rugodo odiochieng' makawuono. Apisas gonyeti mapedha mar mwandu ma ok opuodhi e nam e kinde ma yiegi nyonimo e chuny nam Lolwe aluora ma Mugabo. Kaluwore kod lipot mane ochopo ka obila, kwan apisas 8 nyoni e yieno ka koro joma noresi medo yudo thieth. Yie manyonimo en mano mar duol mochung'ne solo osuru e pacho ka KRA. Apisas mag Coast Guard, Kenya Maritime kod jotelo mag dhowedhe otudore e chenro mar manyo jogo eko ma bende pok oyude. Kopogre gi manya kwa mgajwanga tiri nyake kaunti Masamburu kamwedo ni ji adek owito ngimagi e monj manyotimore kuonde mopogore e kaunti Masamburu. Ji ariyo onegi e gweng' Malolo Rubai, Samburu East, ka ng'ato achiel onegi e gweng' Malolo Msigi Yuyu mantiere Samburu West. E sach monj makamano oyangore ni jamin wach kata mna jamni makwan gi romo 93 bende okwala. Jopith jamni onyiso luoro ka gichich ni joma timo monj makamano gin joma e counties moko malibamba. Ndugu yangu jana asubuhi, leo asubuhi amepeleka ng'ombe malishoni. Kufikisha huko tukakuta ameuliwa hapo. Na hatuna ukweli hata nini ametendeka huko. Tukakuta yeye mwili yake na chini. Na hiyo watu hajachukua mali yetu. Tukakuta tu yeye yuko amekufa. Serikali hana ukweli ya kufadhilia sisi, tunaumia bure. Sasa tunaishi katika hali ya kila wakati tuna shida, na maana hakuna mtu anatusaidia. Watu wanakufa, wanapoteza maisha. Ile ndugu yangu ilikuwa na miaka 38 amepoteza maisha. Tena huyo sasa kijana miaka 14 amepoteza maisha. Na sasa hatujui tutasaidika namna gani kwa upande wa serikali, maana tunaumia. Leo asubuhi kulikuwa na mauaji ambayo kijana wa miaka 15 na miaka 32 waliuawa kwa njia ambayo haieleweki, ambayo mmoja alikuwa anachunga ng'ombe, mmoja alikuwa anachunga mbuzi, lakini waliuawa tu, wakaachwa tu hapo wakilala. Hakuna ng'ombe ilienda, hakuna mbuzi ilienda. Lakini sisi kama serikali tungependa tunafuatilia kuona ya kwamba ni vipi tunaweza tambua kujua ni nini inaendelea, kwa sababu sio wizi ya mifugo na sio ile kitu ambayo tunaweza sema tunaweza jua kwa saa hizi, lakini tunafuatilia. Nyakwar mgajwanko woke monje manotimore Samburu tiri nyake weche matimore e county Mamigori. Siasa maga county Mamigori pod medo nyedhore lela motelone limbe mar jatend piny William Ruto e county Mamigori mabende biro timore chieng' ngeso ka koro gavana Mamigori Ochila Yako wacho ni okobichopo e nyasino. Kane loso gi jofwambo e kar jot mare, Ochilo owacho ni nyasino ok orwake jite, komedo ni kata eno wuona wach mar limbe mar jatend piny e kaunti Mamigori oneno mana e mbui kod ute mag fwambo ka onge oboke mayange kaka achiel kuom welo e nyasino. Ochilo kata kamano wacho ni Ruto ni thuolo mar lemo gwenge duto e pachoka. Katika mano jotelo mamoko e kaunti Mamigori to orwako Ruto e kaunti no kagi wacho ni gibiro yuoro e nyasi mar jatend piny. Limbe mare Ruto geno ni biro yango gedo marapaya mago mopogore e kaunti Mamigori. Kiwacho ni president mar Kenya biro limo jo Migori kata thuolo makawuono
pok ayudo kopimna e yo moyangore ni obiro kanye Migori County, to obiro timo ang'o Migori County, to obiro timo ang'o gini. Kendo kiny wabiro wuok kar rombwa mondo wabika mondo warwak ker. Ker biro biro e weche mag maendeleo, tiere weche mag barabara, tiere weche mag hospital, tiere weche mag somo, tiere weche mag stima, gigo duto te obiro biro wacho ka. Romo makiny ok en political romo, ken romo mar siasa. En romo manyalo kelo wa kanyakla to nyalo kelo development wa kanyakla. Ka wanyalo yudo development gi, to kare watiuru kanyakla mondo dongruok otimre nade obi. Adwa gone president erokamano kaachiel gi MP nikech project achiel madhi benefit jourir maduong' dhi ng'ade wardna. Nitie yo midhi yawnwa koa Sitela. Kopogore gi mano, jatend migawo mar limbe Penina Malonza seyo riwruok mar Azimio kuom miyo migawo mar limbe lal mathoth kaluwore gi ng'anyo magichano bago chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen mano mar juma manyien. Ka olose kinde chakruok mar chenro moyiedhi mar bero kar rito le mag bungu mano mar Masai Mara. Malonzo ywak ni ng'anyo makamago oserocho chenro mag wuoth mago mag jolimbe. Gino madhi duoko piny osuru ma piny owacho choko kowuok e sekta mar limbe. Ka olose kinde no, jatend migawo mar alwora Soipan Tuya bende ogolo siem mager ne jogo ma ibiro yud ka omonjo bunge ma pacho ka, ahinya to bungu mamau. E korka kore, gavana ma Narok Patrick Ntutu opoyo chenro mag rito kar rito le mano mar Masai Mara ka opimo kod chenro mamoko. Na hizi demonstrations naendelea Kenya hii ni mimi utalii. Wale wa mama tumeajiri kwa utalii. Utalii inaajiri katika watu wane wataajiriwa, mmoja ni wa utalii. Hivyo basi hoteli zetu zimepokea cancellation kutoka Nairobi mpaka nchi yote. Jamani, ninaomba hivi, hizo ni fedha na hao ni ndugu zetu wa mama, vijana wetu wako nyumbani. Kuhusiana na mambo ya ushanga, na sababu ya kukupigia hiyo simu, it is the mainstay of a livelihood for the women of this county. Sana sana akina mama wa hapa Masai Mara. Na ninakushukuru pamoja na PSs wako kwa sababu najua uko na mipangilio mzuri ya kuweka curios na kuhakikisha hawa mama wako na sehemu nzuri ya kuweza kuuza shanga yao. Kwa dhi nyime gi weche manyien magwa magakagi kacha, eni jatend piny William Ruto ogolo moko kuom apisas manatiyo e piny owacho mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta e piny owacho mare. E gwelo makamano, Ruto miyo mane en Solicitor General Kennedy Ogeto lemo mar jang'ad rieko ne apisi mar jatend piny e weche mag chike. Ogeto ne otiye bwo telo mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaka Solicitor General chakre e higa mano mar 2018 nyaka e chak higani. Mana en jachan budget maduong' mar piny Agnes Odhiambo bende jatend piny oduoko e piny owacho bang' podo ne lemo mar telo ne kidieny mar piny owacho mano mochung' ne keto e tim chenro mag sirikal mamalo. Komachielo, Kanza Nzai koro ema dhi ng'ado rieko ne jatend piny e weche mag siasa. Kopogore gi mano, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi ne otimo twak kod Prime Minister machon mar piny Ingereza Tony Blair e buore Nairobi Odhiambo manyoro. E kinde romono, Mudavadi kod Blair ne otwak e wi dwaro mar jotelo tiyo kanyakla e cholo dongruok ne jopiny. Kenya kod Ingereza osebedo kod tudruok malach kaluwore ni Kenya en achiel kuom pinje mananie bwo telo mar jo-Ingereza kane pok pinje Afrika oyudo loch giwegi. Bende kopogore gi mano, minod jatend piny Rachel Ruto oyango chenro mar chwalo chiemb kony e kaunti ang'wen ma pod kale midhiero mar kech. Olero ni kaunti ang'wen mag Garissa, Samburu, Baringo gi Laikipia biro yudo loche 30 mag chiemo ma ibiro chiw ne jodak makono kokalo kuom riwruok mar Red Cross. Chiemo go nengo negi romo shillings million 30. Mama Rachel puoyo riwruoge duto manochwalo kony ne jodak mago mag counties go ka omedo jiwo jopiny mondo ochwal kony ne jodak mantiere counties ma bende pod kale midhiero mar kech. The effort of many people to raise the 300 tons of relief food
that you have organized today to be distributed to the different parts of our nation, especially the ASAL areas and Laikipia County. It excites me this morning to say that you have come together, not just working alone, but coming with all the partners that have put food together today to take food to 9 different counties of Garissa, 4 trucks, Samburu, 2 trucks, Baringo, 2 trucks, Laikipia, 2 trucks. We have the Ministry of Agriculture and, of course, the government working to revive farming lands like Galana Kulalu, Tarda, and Bura, so that we don't have to depend on rain-fed agriculture, so that we can grow food there. Nyakoro mgajongo odiochieng' makawuono ka piny mangima hingo odiochieng' tuo kahera. Piny Kenya goyo okang' maduong' e geng'o kod thiedho tuo mar kahera. Duol matimo nonro mag weche thieth e pacho ka Kemri dhi nyime gi chenro mar temo chanjo 2 moselosi, mano mar nyithindo kod machielo mar jomadongo. Kemri sani dhi nyime gi chenro mar temo e okang' mar 3. Chanjo mar nyithindo matindo ma ibiro tim kuom nyithindo 1,500 mawuok e kaunti ma Siaya kod Nairobi. Kemri bende rango kaka chenro mar temo chanjo okang' mar 3 mar rowere kod jomadongo biro timore. Okang' mar 2 mar temo chanjo ni kuom ji 3,500 mawuok e pinje mopogore opogore e Afrika nonyiso geno ni chanjo no nyalo tiyo. Kemri kod jokanyo mamoko bende tiyo komachielo e duoko chien kinde mag thiedho TB kowuok dweche 6 masani. And we continue to search for more short treatment regimens for tuberculosis, either drug-sensitive tuberculosis or drug-resistant TB tuberculosis. Our target is to make the patient more comfortable in being compliant or adherent to treatment so that we get cure for TB. And again, in the cough sense data I mentioned earlier for TB diagnosis, again, you'd install an app on a Samsung phone. A patient would walk into a doctor's clinic, the patient would cough and the doctor would be able to tell whether that is TB. So, you know, some of the target product profiles by the WHO for cheap diagnostics is they must be able to find 90% of the cases, be able to distinguish the people with disease and no disease, and be easily accessible and affordable. And we are at the forefront of working on things that create all those opportunities. We want to look at cell-free DNA as a novel technology for diagnosing TB again in children. And I think there hasn't been much progress in diagnosing TB in children in terms of diagnostics. And if these 2 diagnostics work, they will really change the way we treat TB in children.